weg jondik kura ne en IEBC. To IEBC nowenwa tijni kaka jopiny. It's unfortunate ni kade ok jopiny owuok, Abdul gino owuok oko, Dr. Raymond Molo gino owuok oko, chiefs magwa ga assistant chief nyaka jodong gweng. These are the people mane drive this agenda. Makade ni ok giwuok awuoka oko no wena jo IEBC ni gidhi gibedo somewhere to gindiko kura ni. Aparo ni kata the numbers mo wacho ka gideo kwa yudo. So aparo ni ma ndio onego beni IEBC onego tim housekeeping margi, even if there are budget constraints to nego beni gingiyo yo magi nyalo mop godo this exercise mondo dhi maber. Of course ne enhanced voter registration, but iyudo ni kata mana jok mane clerks mane gin go giwacho ni gin ne ondik gi mondo gidhi gibed at a particular point. Ne ok ondik gi mondo gi move. Koro kidwa ni mondo gi move, you need to see how they are moving. Maendi to notimore kamano, but luckily enough en ni josiasa ma gombo ni mondo piny olokre ka Abdul gini ne wawuok oko mondo mi wawuog jopiny wa ensure ni jowa owuok oko kendo kuonde mantie facilitation matin main godo the notion mar give back to the society no endo iyalo do matin main godo tichoro godo gigo madhi makare. Mane omiyo an kaka Abdul to na wuok ne oko. I've been everywhere, bed radio, bed TV, na romo nyaka gi chiefs makarachwonyo and assistant chiefs makarachwonyo. Mana luongo gi mabende wawuoyo mwago mbaka mwang'eyo gik mane timore nade, gik mane nyalo konyo the process. Tok mano aparo ni targets magwa to pokwa ne okwa meter such, but again keluwore gi kaka target mane wan go asat ko manyoro asat 27 ne wan gi asa the Luke counties angwen, Kisumu, Migori, Homa Bay, Siaya, ne wan gi 246,422 man target mara, but we had only managed 178, which is basically 78% of the voter turnout. Kingiyo Karachwanjwa ne wan gi target mar 10,742, but at that time ne watedo mana 8,382. Manyiso we are just in the same range mar percentages. But again, look at it this way. Jok mage mane wa target in this now can millennials kala jok machala negin Gen Zs. Now these Gen Zs ema wacho ne gin tuko kadi kendo gin ema wacho ne the future belongs to them. The future can only belong to you ka the presence be accommodate. Now it is a responsibility mar youth moko no kaw light. But again, sometimes anyalo blame gik moko mane josiasa moko se wuoyo go madhi koni kia zoning kia ngogi ni magi gik moko machako nego chunjo matindo ni ta adhi kaw kura ndo kal jomoko timo sim nade mose year. But I think ni towards the tail end of this thing nintiere youths themselves kane wabedo ku identify jo youth moko to inyalo nyisi ni ngane gi ngane poko kepo. Then it was the responsibility of Jokmano Cow, this thing kaka margi, the chiefs and the elders. Madi man jogi nyaka kunima gintie. Jo IBC ki bi wuotho godo. Madi emir, mandik jogi. I think mane mo o assistant the process mo mi okoro numbers of timonade. Mo mi okoro numbers of the malo. But I think ni as it were kako wachi ni pod registration de mbele Huduma centers kendo constituencies head offices. Angeyo ni kata mana kupogore gimano. We are still going to be able to identify requirements mag jogi, but then we can still go to jogi maber wagolo gi office poro nyalo tero gi ngo wanya tero gi those centers mondo gi kaw kura. But I will kum jo yude wa mantiere ni let us take this thing as a priority, because ingeyo ko acha ni the sovereign power belongs to the people. Gini ingeyo ni mondo power ni mar biro yiero kata mar biro gombolo kata mar biro chung nyaki bed ni tipo nade indikori. These are the things madwaro weche ni kia weche madwa biro kare zoning kana mag, let us not forget about them. Let us look at what is the bigger picture. Are we able to vote the persons and the people wadwaro for the development with so much need in the Luo Nyanza, not for the just for yok madwaro ni gino bira braja telo title ne magedwaro, but the people dwaro development. These developments and it wadwaro ere sirkal modwa keto ere jogo modwa keto kind ma are pro development ma dhi manyo gigo mondo timnade mondo kel. So aparo ni kama koro wantiere kasa ni endi it is good to go ni nyaka wa make sure ni kata bedo ni gino se lore to the numbers magwa mano se kao kura mano se kao IDs, let them go and register. The other thing mano timore kendo momiyo samoro gi targets gi nyaka romo en ni kane gi peg targets mag gi ID numbers mane gi okaw wayudo kan tiere IDs wa moko mapodo kwamo e production
mapok ochopo in the ground. Now this production process, of course, ne nitie jowa moko ma I don't want to mention name nikech mano koro gir sirkal mano infiltrate the temonwa mondo konywa gigi mondo tim nade gigo wuogi to ne ok giwuok te. So it means therefore ne wago kwan gi gik moko ma samoro ji onge gangowa e lwetgi. Of course you cannot go and vote and register with a vote a waiting card. So aparo ni magi bende gin gik moko ma dhi timore makare, but akwayo jo youths themselves ging'ere jowa mapoko ma kipande kata puro kwamo kata mapoko register, let them ensure ni gitimo nade gi register. Tugo kadi ni must be the clarion call for everybody nikech mane kama wadhi gero go sirkal mwadwaro, mane kama wadhi guro go jogo jotelo motimo nade mwadwaro. Erokamano ahinya. Taparo ni ting' bende odhi ne nyaka jonyuol. Kapo nono ni janyuol to nitiere gi nyathi mantiere gi higni 18 kadhi nyime, ma bende samoro na osekawo upande moyudo bende nosendikore kaka jarit ombulu. Aparo ni ting' koro obed social responsibility ne ng'ata ng'ata. Osidontiere weche ma bende Dr. Abdul olero ma bende aparo ni gin weche mangima